Ma koro nyalo konyo e neno ni koro ohala ma kamano tim e yo makare. To wang'e ni weche mag mibadhi nyalo bedo ni donjo kata e iye kanyo. Koro mano e policy and regulation. Sirikal owinjo ng'i ni to sama igo ohandi mar kelo mafuta ni, be igoye e yo moriere? Be ichulo sirikal osuru margi e yo moriere? Be i compete e yo moriere? Be nikelo mafuta ma adulterated? Koro mano policy, mano e chik, gitimo governance. To kaeto gi regulate the sector. Jok mago ohala gi be gin gi the right licenses. Be gitimo gigi e yo moro ma sustainable. Kata joma gindiko be gin jok ma jo Kenya. Koro mae yo ma ka i regulate go business tiweye e lwet jo piny giwegi to inyalo gero piny. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Charles, bende kinde mane wachako twak maru iwacho ni kata obedo ni osenyisu ni nyaka sani koro onego bed ni uduoko piny nengo mar wuoth e pacho kae, to ywago matamra gi nono ni ponono e kinde ma ugolo kata matatu e pinje maoko kukele pacho kae to nengo gi ni malo kaluwore koda weche mag dola.